Jatend migawo mar weche pinje maoko e piny Amerka Christopher Landau opo chal mar manie piny Kenya kod piny Amerka winjruok ni mar osekonyo pinje ariyogo e yore mopogore opogore. Landau loso kinde nyasi ma apoyo apisas mag Kenya mane okonyo mise mag duoko kwe e piny Haiti. E kar tiegruok mar obila ma Embakasi buore Nairobi ne en nyasi mar puoyo apisas mag piny Kenya manokonye mise mag duoko kwe e piny Haiti. Nyasi ma oyuor kod jalup jatend migawo mar weche pinje maoko e piny Amerka Christopher Landau, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen e kind apisas mamoko mag migawo mar arita. Landau puoyo osiep kod tudruok ma e kind Kenya kod piny Amerka moloyo to ni piny Kenya nokawo okang' mar konyo duoko chenro mag piny Haiti e wang'e kod neno ni kwe oyudore. You answered the call of your own government to go over there and police that very unfortunate country, provide some law and order, which you saw this firsthand has completely broken down in that country. But you also answered the call of the international community. And in particular, the United States was very eager to address this crisis in Haiti. Kenya took what many around the world saw as a leap of faith, a decision to deploy more than 12,000 kilometers away from home. This decision, driven by a firm commitment of His Excellency the President to our responsibility as a member of the international community in good standing. Korka kore, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen oduoko erokamano kuom sir ma piny Amerka osechiwo ne piny Kenya kuom thuolo duto ma apisas ma Kenya osebede piny Haiti. We are grateful for the immense logistical and technical support extended by the United States government to Haitian mission. We also highly value the partnership between the United States and the National Police Service in training and equipping our officers. This occasion speaks to the values that Kenya upholds in international solidarity, collective responsibility for global peace, and unwavering commitment to the rule of law. The United States government remains a key strategic partner of the National Police Service in strengthening our capacity, professionalism, and operational effectiveness. Kenya's deployment to the multinational security support mission in Haiti, now known as the Gang Suppression Force, stands as a defining moment in the international policing cooperation. This mission demonstrated Kenya's readiness to shoulder global responsibility, the confidence placed in our service by the international. Motelo nema, Landau noromo kod joten migepe Musalia Mudavadi ma oyango ni tudruok e kind piny Kenya gi Amerka biro dhi nyime mar rido arita nyaka pinje mag libamba. Ka bende giyango keto ayanga tielo machielo mar medo chwalo gedo mar chula mamanda e kaunti Malamu. Chula mamanda en log tich mar arita monywando pinje ariyogo mathoro rido arita e tong Kenya gi Somalia. Visit also is marked by the groundbreaking ceremony of the expansion of the Manda Bay runway, a landmark step that underscores the strong security and development cooperation between Kenya and the United States. Limbe makamae en ranyisi ma tich makare ma apisas mag piny Kenya osetime piny mar Haiti. Kasingo en ni gibiro dhi nyime nyaka kanyo mar rita ma piny Haiti doge wang'e. E Kide, Ramogi TV, Nairobi.